Sirikal mar kaonti ma Nyamira ochungo tich jotich maromo 79 mitudo kod tiyo obok ma bandia e yudo tijegi bang' sirikal kaonti nochiwo obok mag jotich maromo 2,821 ne riwruok mar Kenya National Examination Council mondo otimie nonro. Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo owacho ni gichungo osach jotichgo ka ichano migi kum e kinde ma burano ibiro chwal ne okwach kich kod duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ma timo nonro. Sirikal kaunti no pod biro chiwo obok mag jotich mamoko juma mabiro ka gavana ojiwo jogo manoyudo obok e tok chik ni mondo mi ochiwgi e mbelene. 79 certificates were found to have forged academic and professional certificates. We await a report from other universities. The report from NEC indicates alterations of mini grades, subject scores, and exam center codes. In some cases, the index numbers in the certificates did not belong to the officers. The following actions have been taken against the culprits: immediate stoppage of salaries for 79 individuals with the letters of notification already dispatched to them. Disciplinary and administrative action against the staff